Kaka nachope landscaping, it's a bit funny. Ndalo corona. Okay. Ingeni corona kano biro, that is early 2020. Ne ji owuok e tijegi, kambi ne golo ji e tich. To koro nyaka iori, nyaka ichiem. Family mari nyaka yud sabun. Koro iduogi ng'iyo ni to ang'o mihero ahinya. What are you passionate about? Oyudo ka omera maduong' nosechako kambi mar landscaping. Koro kanye mana adhi ayudo ni kare gik mipidhogi, gimipango kaka kabros ma osiepna no wuoye. Gin gik moko ma inyalo duso kendo kar inyalo wuoyo gi plants. Kanye kuma na interest na odonje. Nyiswa kar wuoyo gi plants no. Wuoyo gi plants nyiso ni iketo plant maua luka. To maua ni sama odenyo ibro nene. Sama utuo be ibro nene. Koro kodenyo timiye chiemo. Kotuo tithiedhe. Mane kaka utudoru kode. Okay. Kamano. Yana nengi kanade.